Ndoino imore wadhi mbele gi weche manyien. Riwruok mar Jopuonj ma wakeni e pacho ka Kenya Women Teachers Association Kewota koro dwani kaber to skunde obed gi kuonde ma oyiedhi ne jopuonj ma wakeni man kod nyithindo matindo mag nyalo yude thuolo mar dhodho nyithindgi. Akali abich lero koya kaunti ma Homa Bay, Kewota dwani jopuonj ma kamago obed gi yot e kinde ma gitawo tijegi. Ene mane kod nyithindo matindo thoro bedo kod pek e kuondegi mag tich kaluwore gi onge mag kuonde ma oyiedhi ma ginyalo dhodho nyithindgi e kinde ma gin e tich manyalo miyo giketo pasgi e kuondegi mag tich. Riwruok mar jopuonj ma wakeni e pacho ka ma ong'ere ni Kenya Women Teachers Association Kewota koro dhi nyime gi chenro maneno ni skunde mopogore e pacho ka obedo gi kuonde ma jopuonj ma wakeni nyalo yudo thuolo mar dhodho nyithindgi. Kane giyawo ot moyiedhi ma giketo Ndhiwa Comprehensive School e kar chundu bura ma Ndhiwa mabiro konyo jopuonj ma wakeni mani kod nyithindo matindo. We've given the school an opportunity to be giving teachers a safe space where they can interact with their babies, thereby enhancing mental health of those teachers. Why? Because they can now focus on class, not think about their children too much, because the children are right next to them. Kewota wacho ni kamane giyawo no koro biro miyo jopuonj ma wakeni mane kod nyithindo matindo thuolo mar puonjo ka gionge kod kibaji, kendo kae jopuonj ma mine mane kod nyithindo matindo biro yudo thuolo mar luongo joma giweyo karito negi nyithindo e utegi mondo okelnegi nyithindo e skul gi dhodhgi kama oyiedhini kaeto iduokogi e udi. Let's say if their child is close by or even far away, they can ask their house help or whoever is holding the child to bring the child here, so that as they are teaching, they can get a notification via text or phone call that the house help has arrived. Jopuonj ma mine ndalo man gin gi nyithindo matindo ma gidhodho gibedo gi weche machando pachgi mang'eny. Seche moko yudo ni jatich ma intiere gode ot owuok oweye gokinyi to seche go ne ok okwa rusa to dwa wuok odhi skul. Koro yudo ni seche ma nitiere rooms machalo kama e sikunde to jopuonj gi dhi bedo gi tich mayot. Jopuonje skunde ne wacho ni dwaro nitie mondo skunde te obed kod kuonde ma oyiedhi manyalo konyo jopuonj ma mine mane kod nyithindo matindo ka giwacho ni kama oyiedhi ma Kewota ne okete skundgi no biro konyo mokalo jopuonj ma mine mane kod nyithindo ma gidhodho. Japuonj koyo se deliver to tieko 4 months ka en gi nyathi e ot. To seche ma en e duty nyathi ma 4 months kod tin, japuonj ok bi chandre ka dok ot ni When you are in school, maybe a time that you left your child in the morning, maybe without breastfeeding, in the evening going home, we always have some health challenges. So because this time round, we shall be having such kind of program going on in our school. We are seeing that we shall basically improve more on our performance. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay.